Amosi ni misawa nyakora Ramogi kamora mora maintier wakini machiegni mar yudo weche wa manyien mag migago di chieng' mar tich ang'wen kawuono dwe ndalo 19 dwe mar abich 2022 nyakora Ramogi wadani mondo wami mago mosebedo katimore kod madhi nyime timore pacho ka galwora marwa. Mokwongo wayudo weche manyien ma wamiyo pek. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance timo kampen magi e gwenge ma Kiambu kod Tharaka Nithi ka jo Kenya Kwanza to ni Nakuru e kisera mar ombulu. Jomatatu obago ng'anyo ka gikwedo kang' mar golo kar chungo geche matuda paya ma Nairobi Expressway. Johala ng'ur ewi midhiero magikale bang' dok e chiro ma Kibuye. Nyakora Ramogi wadwani mondo koroni endi wang'e weche ma timore e gwenge mopogore opogore machiegni yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Geno nitie ni jopuonjre moko monego dhi e sekondar to pod midhiero mar omenda udinonegi e udi koro biro donjo e klas 9 ma en kaluwore ni jotelo mag loch nanga dhi nyime kod kawo nonro mag nyithindogo manenegi yudo sir mar dhi nyime gi somgi. E boma ma Nairobi ka jotelogo kawo nond jopuonjre kar dak ma Mukuru kwa Njenga kama Simfros Okinda nitie mondo mi wane ler motenore koda wach ni. Wadani mondo mi wang'e to gin nyithindo mage ma nitie e udi ma pok odonjo e sikunde mag sekondar. Chigni jumbe 3 nyaka nyocha nyithindo yaw sikul kama kuomgi yuago onge mar omenda kaachiel koda bedo ni jonyuol gi onge kod nyalo mar siro sombgi e sikunde mag sekondar. Jotelo mag loch nanga sani koro luorore mar neno ni gikawo nonro mag nyithinde gwenge mopogore opogore mar mondo mi giyud thuolo makare mar dhi nyime gi somo kaka jopuonjre mamoko timo. Gie sani nyakora Ramogi adwani mondo mwaluni ane mago matimore maendi timore bang' kancha TV ni mar Ramogi nyicha noyango nyithindo moko 2 ma ne obedo e dhot kaluwore gi onge mar omenda kendo ma omiyo kata mana jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ngire George Magoha osebedo kawacho ni ber mondo ng'e nyithindo ma pod ok odonjo e sikunde mag sekondar e kinde ni ma piny owacho dhiro dwaro ni nyithindo duto motimo penj maduong' mar klas 8 KCPE mondo odonje e sikunde mag sekondar. Ora ni mondo watudre koda Simfros Okinda ma en jafumbo marwa ma bende nitiere kama koro ing'ie jopuonjre ma pod ok odonjo e sikunde mag sekondar gie sani mondo piny owacho ng'i kaka ginyalo timo mar donjo e sikunde mag sekondar. Simfros kiwinja maendi koro thuolo mar mondo inyiswa ni to okenge mage ma piny owacho koro kawo sani kopogore gi kawo nonro margi ma itimo gi loch nanga mondo mi giyud thuolo mar donjo e sikul sekondar e klas 9 kaka jopuonjre mamoko. Simfros. Erokamano ahinya Bati. Nyakora Ramogi wantiere Imara Daima ma bende en kar chung' od bura mar Embakasi South. Kinyalo neno en kama bende koro dich opong'e ka bende koro jonyuol kaachiel koda nyithindo chopo mar mondo mi giyud kony mar neno ni nyithindo odhi e skul kata donjo e skul mar sekondar. Wang'eyo ni migawo mar somo nitiere koda pek mar neno ni nyithindo duto odonjo e skul kendo nyocha jatend migawo mochung' ne weche mag somo Mano Ngire Magoha wuotho e skunde kendo wuotho e gwenge mar temo neno ni nyithindo duto atamalo 100 mano timo penj mar klas 8 odonje skunde mag sekondar. Kawuono ni eri oganda opong' ka eri nitiere wach mokwongo ma en mar basari mar kar chung' od bura ni migeno ni sasa jatend jalno ero ma bende chung' kata jaod bura ma Embakasi South biro chopo ka mondo mi ochiw ne jonyuol. Kopogore koda mano Dio ma bende ochung' ka eri kawo nyinge nyithindo ma pok oyudo thuolo mar donjo e skund sekondar mondo mi ong'e ni to en ang'o maduong' ma bende koro tamogi mar dhi sikul. Nitie jogo ma nodonjo e skul maneno ni mabor, nitie jogo ma bende neno ni gionge kod omenda mar terogi e skul. Nyakora Ramogi kantie koda mana sama chuok abiro wuok koda achiel kuom janyuol ma bende ochopo ka eri mana mapiyo piyo nono machiegni. An iluonga ni Sara Chieng' kaluwore gi koso makoso Inchunga kanyo. Hai. Kaluwore gi kaka an nakwa kony kuom ji manyalo konya. An gi nyathina ka miluongo ni Faith Akinyi notimo klas 8 lakini aonge uwezo mar tere skul. Koro akwaje ng'amoro amora manyalo konya mondo konya. Erokamano. Mana kamano. Nyakora Ramogi wanti koda sama chuok kata kamano weche machalo kama eri wabiro pangonu kendo ang' wamiugi e seche mabiro nyime kamano. Kao kamano Bati kionge penjo mano an e weche mana ikos Bati.
Erokamana Yasin Frozo kuom maler kata ler mimiyowa kowuok e gwengego ma itime nonro mag nyithindo. Wadhi nyime nyakwa Ramogi kama gie sani jachung' kata jalup ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga Martha Karua timo kampen mare gwenge ma Tharaka Nithi motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Wadani mondo mi wawinje ni to Martha Karua wacho kata kwayo mbule yo machalo nade gwenge ma Tharaka Nithi ma bendo jiwo kampen mage. Ujue leo tumepanda na tutakuja kunyunyuzia maji na kupalilia, na sote tushike mkono Raila Amolo wakiwa na mama na tukiwa tumeshikana na Munya na wale wengine. Asanteni, mbarikiwe kabisa. Asante sana watu wa Shuka, tunawashukuru. Nyakwa Ramogi mano Martha Karua ma en jalup ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ka tero kampen mare gwenge mag Tharaka Nithi. Parni Martha Karua osebedo ka luwo weche mag siasa gwenge mag masawa mar piny Kenya ka bende chakre ne wale chieng' wuok tich osebedo kolworore masawa mar piny Kenya mar mondo mi oneni oketo mbulu mathoth ne riwruok margi mar Azimio la Umoja One Kenya motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Mano gin achiel kuom okenge miketo mar neno ni chenro obedo kare. Wadhi nyime kod weche manyien. Chenro mag wuoth mag nyamburko ne orochore alwora ma Westlands boma ma Nairobi ka bang' johala mag matatu dinapaya e kar chungo geche matudo wuoth e apaya maduong' ma Expressway. Ochuno bila mondo ti kod iro malungo wang' mar keyo jo matatu mabende no bago ng'anyo kendo dino yo ma Waiyaki Way madonjo e chuny boma ma Nairobi. Negi kwero kata gikwedo okang' mara gologi e kar chungo geche matudo apaya mar Expressway manitiere buore Nairobi. Johala mag wuoth mang'eny omaki ka geche 12 bende odinnegi e tesendo bila ka kamano johala mag matatu mane omakgo gikone to we thuolo kod obila. Jatend obila mag wang' apaya Nairobi Joshua Omukata osingo mar twak kod johand matatu mar neno ni giyudo duoko makare mabiro konyogi e kinde mag timo ohala. Ukiangalia kutoka Kinoo mpaka town hakuna stage ambayo imewekwa ya kuzukisha ama abiria kupanda kutoka kwa hizo stages. Hakuna service lane kutoka Kikuyu mpaka kwenda town, kuteremuka na kupanda. Tumeona customers wa magari zetu wakikufa. Saizi in the last 2 weeks we have witnessed 4 lives having been lost kwa sababu hakuna stages. Serikali wakati inajenga barabara involve sisi kwa kitu naitwa public participation, ndio tuweze kutatua ile matatizo tuko nayo kama ya stages. We are going to take this matter seriously. We are going to sit down, Kenya, NMS, all other parties involved in this matter so that this does not happen anymore. But the act of closing the road is quite uncivil. Nyakwa Ramogi Ndala Beach nyaka nyocha johala e chiro ma Kibuye boma ma Kisumu dog e chiro no. Kata kamano gisechako ywak ewi midhiero magikale kinde magitimo ohala. Kaluwore gi johala go chiro no onge pi, choche beni mabor kendo moko kuomgi bende pok oyudo kuonde mag uso. Wadani watudre ane achiel kachiel gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo manitiere chiro ma Kibuye gie sani e boma ma Kisumu mondo mi omiwane ler ni to ywak johala go gin mage to ere okenge ma oseketi mar neno ni yuago winji kendo otieki kaka dwarore. Millicent, kuomi gie sani amosi ni misawa kendo agino ni nitiere maber Kisumu City kendo koro ne itunyiswa ni ang'o gini ma dhi nyime Kibuye bang' johala donjo e chiro ma Kibuye Ndala Beach ma okalo. Erokamano Nyabati osawore ahinya gi thuolo ni aneno ka Kisumu kaendi ji oriyo maber. Kata kamano achiel kachiel kowuok e chiro ma Kibuye kuma bende nodare johala go igni 2 mokalo. Johala go eko no nyalo duogo kaendi kaka wuono ginyono ndalo 5 odong' mana ndalo 2 kende to gitieko juma. Kata kamano kokadho kuom limbe maduong' mar Africities madhi nyime ma bende noland ni kod Ten County ma Kisumu kotelnegi kod Governor Ngire Nyang'nyong'o ni limbe no endi bro bero dongruok e sectors mopogore
mopogore opogore ahinya to mago ala ka bende twak mago ala e gino mabende jotend pinje Afrika momolo kaendi mondo mi otwagie e gino maduong' magiketo mbele mondo mi ging'e kaka ginyalo dongo chiche sectors mopogore opogore kaka thieth giket intermediary cities kaka cities mapod tindo kata bombe mapod tindo obed boma ma ji nyalo neno ka dongruok e yor gedo mar lony manyasani timore. Githuolo ni endi ane chiro makibuye mana kaka kamera person wa James nyalo tang'onu chiro oseger noduog jogi kata kamano thoth oganda onge e bwo tipo mane osingnegi kod tend county ma Kisumu ka oganda go gineno mana ka mabul ema giketo magikonyore godo gine bwo chieng' makata ka koth ochwe gi sani to kata kaka ginyalo konyo mwandu gi kata ohalagi magitiyogo kaka yor yuto margi onge. Kwang'iye iye ka bende nwasewuotho are okinyi nyaka nwadonj kaendi nitiere jogo mabende otende oket e tie chiel otende nitie but cho to chono bende ok nyal tiyo otende okete tende kanyo buru nitiere madonjo makata giyuak ni chiemo magichamo go endi gichamo mana buru lilo. Ka kamano kokalo so mang'eny motudore gi moko mabende ang'nwa yangnu kapod wadayo dhoji kandi mondo wawinj ta chied nade mane magikale we akaw pacho piny moko achiel ariyo adek mondo ginyiswa ni to midhiero mage mondo mi wawinj kowuok kuom wuon sewe na wuon jogo makadhe midhiero ni endi ni gikale achiedh nade mage to chunygi lit maromo nade to gin gi kwayo mane ne tend county mar Kisumu kokadho kuom jotelo manoyiernegi mondo konygi e weche mag ohala. Machiegni ang' nachak kodi ing'iona kamera kacha tichako gi nyingi tinyisa ni itimo ohala mane to gin lit mage kata chiedh nade museromo gono nyaka ne duogu Kibuye kaendi to duoku Kibuye ni endi be en gino manonyisu chon ni kochopo sama kamaendi tibro duogu e chiro kaendi mondo uso ma Kibuye odog e form kaka ne en ndalo machon. Mokwongo an iluonga ni Nyajon auso e chiro mar Kibuye. Wan gi chandruok kabisa. Mokwongo waonge kata gi shade. Chieng' chamowa to koth kata kobiro auso ohala mar cereal. Koth kata kobiro bro ketho gige wagi te. To mokwongo mar ariyo kata cho bende waonge go. Kaka wanyalo dhi e cho waonge go to chieng' chamowa. To mar adek kata mana pi miloge maonge. Koro waseneno matek kabisa. Koro wan gi kwayo maduong' kokale country mamalo gi Peter Professor Anyang' Nyong'o mondo ikonywa mate ikonywa kikonyowa ang' ne waduok ne Nyasaye erokamano. Mano kende. Erokamano ahinya ang' nadhi ir jal machielo embe onyiswa ni to en achiedh nade mane magikale chiro kaendi. Kwayo maduong' magin godo en mane mamondo mi tend kaunti kokalo kuom jotelo moket mondo ritgi e chiro ni nyalo konyogi go mondo ohala odhi oberre kaka chon ne okonyogi nikech mane yor yuto magigenoe ka gipuonjo go nyithindi kendo gitimo go gigegi mopogore opogore maginyalo dongore go e ngimagi. An iluonga ni Ben Otieno Alando. Ana e sector mar General Merchants. Problem ma wan go mwayudo kar kama nyuang'eyo ni waduoge chiro ka wadhi yudo udi already moseger mwabiro donje. To en bad luck kane waduogo kano nyiswa ni waduogo ka on Friday wan wabedo surprise kwa yudo ka joma nopango mane udi to koromo udi manogergo. Koro kwang'e ni section mane giduoko cheno mane giduoko go je chiro kane chal nade nikech wan wang'e ni chiro ni dhi ger ma wonderful en gima sad ndin nikech adwani mondo anyis jo news kata mili intie kar ka anego anyisi mana plan mane wan go manonego bed ni gero go chiro ka ne en flat mane chiro maduong' mane dhi ger mane dhi pimego mna chiro moro in Kano in Nigeria mane pimego ma en bad luck na dhi e ot ka yudo plan mane gavana omiyowa mane gero go chiro na adwan mondo address ni gavana ne ane ki chiro manonego bed ni gero kar ka ne en chiro maduong' kabisa. Koro gima wacho ma kata ka wuoyo kan ka an gi sida mili ma kata kama bete kar ka dhako matino seweya kech kalure imuvo akigolwa koni gi kocha itero wa koni kendo sani be pod okwan gadier gimomiyo kan gadier nyocha wang'en gavana Nyong'o biro ka on Saturday obiro rwako chiro ni official to kobiro ka okobiro official mondo bi orwak chiro ni onyiswa ni wantie chiro wantie kar ka illegal kose wan illegally. Koro mano en gima lit na kabisa mili ka antie ka wuoyo Ramogi studio ka okamor kata mineno kar kani mokwongo an gi loan machanda e cooperative asebedo gi problem makata sani kodhi kidwaro kata na statement nati jalo dhi ne by then kana an Kibuye kar ka na service loan mar 1,600 to sani no duoka nyaka loan mar 1,150 mabe pod okanyal maber kata na okanyal chule yo moro mokwe an gi
nigi problem. To gima akwayo county government ma Kisumu ka wuoyo ka wuoyo ka Ben Otieno woda lego kendo woda lando mong'ere gi nying mawela e chiro ka. Awacho kama okwadagi manyong osetimo kar ka be waneno lakini to pok ochopo 100% kaka nowacho. To gima wakwayo kama wang'en county government onge pesa. Giwuog oko mondo bi next week Afri City ni oserumo mondo ginyiswa kata kwa nyalo keto structure ma temporary kata kwa nyalo keto permanent wanyalo donjo kata ufuke mondo ager kata shelter mondo mi wabedgo. Mane kwayo ma wan go to mang'eny aonge go agona milo dhiambo erokamano chopo maru kata wan ok wawinj maber erokamano. Erokamano mana mapiyo piyo aneno ka sama yo wang'wa ng'at achiel kende kasto mapiyo piyo to watieko. An iluonga Ruben Odongo Kwadha, nying mang'era godo ang'era gi Nyakwaro Daw. Ang'era gi nying moro Nyakwaro Daw. Gima timore kodwa. Okay. Sa. Wedao ibiro chon. An iluonga Ruben Odongo Kwadha, nying mang'era godo ang'era Nyakwaro Daw. Gima timore kodwa en sida ma wakadhe kata ma waneno ni nyocho yawnwa chiro, kelwa e chiro manyien. To gik mane gavana wacho nyalo timonwa onge ma waseneno kotimo kata achiel. Mokwongo wan gi sida mar cho kwa nyal sida mar cho ka wadhi e cho to wayudo ni chope ogo kiful. To gima timore be chak ni wan jok mapetho piny e lo wauso gik machalo kaka lewni ge kiyudo ni buru dhiye pikipiki kadho dhoge kanyendo to ologi e buru to jajuok biro to kawo ka siling 100 yawo gigige kiketo piny jajuok to kawo siling 100. Koro mane ywak ma wantiere go jodalawa. Erokamano. Mana kamano Nyakwaro Mogajuang kaka isewinjo achiel kachiel kowuok kuomgi nikech sama yo wang'wa ok wanyal kawo pach jopiny go te to modong' wadhi luwonu machiegni mondo wayud wang'eni to jo ohala e sectors mopogore opogore obed jogo mauso maka obed jogo mauso mtumba obed jo hotel obed jo cereal obed jo chiemo gikalo e midhiero mage kaka isewinjo ni pi onge cho onge Kamili pod luoni mago ma Kisumu e chiro ma Kibuye. Pod wan mana Kisumu thoth bombe mag pinje Afrika pok oikore makare mar chiwo ne jodak mag chiemo moromo kokalo e chenro mopogore mag dongo pur. Bombe pinje mag Afrika kaka Kisumu idwaro mondo keto kenge mag golo chiemo ne jodak kod mitero e counties mamoko. Watudore gi Jael Lieta mondo mi onyiswa ni to weche chalo nade romo mar Afri Cities manitiere e boma ma Kisumu. Sani koro Afri Cities dhi nyime ma odiechieng' mar adek nyaka Ramogi. To ginang'o gini moseketi ahinya e jiwo weche mag chiemo moromo ne jomodak e bombe go. Jael kiwinja achiel kachiel kuomi koro. Erokamano ahinya George Bati, mana kaka iwacho maendi en odiechieng' mar adek mar Afri Cities e boma ni ma Kisumu kuma itime nyisruok mopogore kembe mopogore opogore kata ji mopogore nitiere kae matimo nyisruok ne mwandu ma gintiere godo kanyakla kod kembegi. Bende bathe nitiere twak mitimo e weche mopogore ma bende ng'iyo dongo bombe mag pinje mag Afrika. Achiel kuom weche giki en wach mar chiemo, golo chiemo moromo ne jodak kanyakla kod chiemo noero ma bende inyal chiw kata inyal usi e pinje ma oko. Mane gino ma bende wagoye tach kata wang'iyo e odiechieng' ma kawuono kata midendo ni food security. Ka wang'iyo to ginang'o gini ma pinje mag Afrika kata bombe mag Afrika owinjo bed ni timo, gino kenge mage mowinjo bed ni gikawo maneno ni chiemo oromo jodak mantiere bombe go eko kanyakla koda kanyalore to mago mitero e bombe kata e counties ma oko. Antiere koda jalony kendi ma bende wadhi twak godo e wachni machiegni kabisa. Ibo chako gi nyingi. Erokamano, luonga ni James Samo, atiyo gi migawo mar pur kata Department of Agriculture, Livestock and Fisheries, kwa tudre gi jomiluongo ni FAO, Food and Agriculture Organization of the United Nations. Koro gi Food and Agriculture Organization of the United Nations wa promote gimiluongo ni food systems, urban food systems. Koro e urban food system kama wang'iyo wa promote technologies manyalo miyo jok ma odak kuonde mongohore kaka slums man Kisumu ginyalo bedo gi chiemo ma ok ginyiewo chiemo e nengo matek. Koro kanyo wapuonjo technologies mopogore opogore mal kalure gi kaka ng'ato dak keche town kuonde ma wadakie gi onge puothe madongo. Koro wapuonjo gimoro miluongo ni corn garden kata puodho ma oluorre ma watiyo gi gimiluongo ni dam liner. Wapuonjo nyaka gimiluongo ni container gardens. Container gardens wapuonjo gik ma ng'ato nyalo pidho gimoro kata e kibuyu kata onyalo pidho gik moko kata e kor ot kata onyalo pidho gimoro e gunia kata onyalo pidho alot e gunia. Gimomiyo wapuonjo magi wadwaro ni jopurwa kata jopiny modak e slums gi
okonego cham sum mang'eny nikech alot ma ginyiewe duka cha kata ginyiewe supermarket ng'eny gi otimo sum. Koro wapuonjogi mondo kaka ginyalo golo alot kendgi giwuon ma ok ne ginyiewo mondo gisave pesa ni. Sani e puonj ma wapuonjogi kendo wapuonjogi ni mondo gibed gi puothegi e dhoutegi kata e tok utegi mondo gisave pesa mondo gidhi e chama mag merry go round kata loans, savings and loaning mondo gidhigo giyud dongruok ma kaka ginyalo chopo e bank maber nikech ka gin gi yuto magi keno kata keno magi kene e bengi to ginyalo yudo nafas mar holo loan mondo gitim go ohala matindo. Gimoro ma kendo wapuonjo kaka ginyalo keto arita mar alwora margi. Arita mar alwora margi wapuonjogi gimoro miluongo ni Italian red worm ma ginyalo loso go manyiwa e kind utegi gi manyiwa mag alode modong kata alode mag ng'ado kata chiemo mag chamo modong ginyalo loso go manyiwa ka gitiyo gi gimiluongo ni Italian red worms. Koro Italian red worms ginyalo konyogi mondo kik giti gi chemicals mang'eny kata fertilizers mang'eny manyalo hinyo dendgi. Erokamano ahinya. Mana mogik mapiyo ang'o ma counties kata 10 counties obeni timo mar jiwo chiemo obed makare ne counties gi? Okay, Madam Jel, gimanyalo wacho ni onego bed ni county government onego wa involve ng'ata modaki county government mondo konywa golo chiemo. Kech chiemo wayudo ni joma puro tin to joma chieme mang'eny. Koro watemo wa involve ji makata technologies mwakelogi gin technologies wadwaro ni wa involve nyaka ng'at miluongo ni Slay Queen cha mondo bendo konywa golo chiemo. Nyaka jo boda riders ma bendo bet to gin very energetic gibende wadwa no wa involve gi e golo chiemo ma wanyalo tiyo ga e town kae. Erokamano maduong'a. Mana ka kiwinjo kama nero George Bati moko kuom okenge mabende inyal kawo kata moketi mar neno ni chiemo nitiere makare e bombe mago mapachoka. Ok en mago kende to bende okoromo wabo medo ng'iyo matuta moko kuom rowere mabende oso chiemo mopogoro bed kanyero pith mar rech kata alode mabende ipidho e containers mana kaka Migosi Samo owacho kata kama nero wang'aduoke iri. Erokamano Nyajael kuom miyowa wach maber machalo kod mana inyato e jiwo weche mag pur kod pith alwora marwa. Nyakora mogi koro ni twadani mondo wakaw yweyo kae mokwongo ka bende waikore mar keloni mathoth ka okalo Ramogi TV ka waduogo kaendi bang' mano. Nyakora mogi wadhi mana yweyo machuok wan gi mathoth ahinya kokalo Ramogi TV. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Unga nyororo, kwa ugali moto, kitu kwa masongo, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Raha Premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Nyaumok kuona mara Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mimi ni nuru ya ulimwengu.
Mtu yoyote akinifuata hatatembea gizani kamwe, bali atakuwa na nuru yenye kuleta uzima. Dial *811 *282# to get nuru ya uzima. Ramogi machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Chenro mar kaka ibiro ger yore wuoth manyasani ma ting'o gach okolo ma biro tudo yore mamoko mag wuoth koro oserumo. Kambi mar piny Ingresa mane omiyo raka mar goro chenrono Atkins Global kawuono nochiwo goro ma gisetimo kuom thuolo mar higa achiel mokalo. Chenrono ma iluongo ni Railway City biro kawo lowo maromo eka 425 kendo ibiro gere kod omenda maromo siling bilion 28. Right on the edge of the central business district. So some of the most prime underutilised land in the country. It is currently a live railway site with over 56 lines servicing the Uganda railways, the meter gauge, and the centre for the commuter rail for Nairobi. So what we are looking at here is trying to revitalise the city and to create a new beating heart for Nairobi. So geographically, we have the CBD to the north, we have Uhuru Park there to the west, to the southwest we have the railway's golf course, and then to orient yourselves from the main roads, we have Uhuru Highway, then at the north, Haile Selassie Avenue, to the east, Landys Road, and then across the bottom, Bunyala Road, so heading down into the industrial area. In readiness with the implementation of Phase 1, the county government has embarked and in some instances completed some of the major transport-oriented infrastructure projects, such as decongestion of the central business district. I think it had been mentioned earlier on here. We'll have different bus terminals that will remove all our PSV vehicles from the CBD, and they'll be located at their various bus terminals. Also enhancement of non-motorized transport, the NMT corridors. For those who live in Nairobi know now that there are walkways connecting CBD and cycleways to our estates and beyond. Kenya Railways has embarked on a rapid rehabilitation and expansion of our services to the people of Kenya. In this regard, we thank the National Treasury and Planning, the State Department of Transport, the Office of the Attorney General, and the enabling State Department is supporting us in this great, impactful project. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Yud kama ilongo ni dala, ka nyolo Havana Estate Group Phase 4, enengo molo war masiling 6,600 kende. Ni mato, ndikote machoko ni lo, kaeto iyor enamba mar 20321, kata yotol enamba mar 0725 00002. Machiegni weche mag tuke. Tim mar volleyball mar Kenya